ma jatendwa ni play. Yeah. To bedo ni jou ng'eny gi koro wuok chairman odhi tiyo gi sirikal, jolupne dhi tiyo gi sirikal, minority leader bende koro dhi tiyo gi sirikal, nitie kaka gino oduoko joma ng'eny modhi onge. Joma ng'eny modhi onge. ODM is a big party and a big team. Wan gi jomotegno mang'eny e bunge kanyo. Minority leader kodhi minority leader en gima party ema yiero. Party wa mar ODM bro bedo. Sana ng'ena aseneno kindiko ji mang'eny madwaro kom no, man gi gombo mang'eny, man gi tama mang'eny. Jo aringo kone gi kone mosewacho ni dwaro. But chama, katiba, ema bro ing'eyo ng'at motegno manyalo rito gino to gindiko barua madhi kacha. Ng'ama dhi bedo minority leader. So ng'ama chamo yiere ma bro bedo. So jomodong' miwacho noringo mang'eny onge. Chama Nche Mbadi nitie Mbadi Nche ne en nominated member of parliament. Koro kare kanyo onge kata gimoro mwacho ni by election ma bro bede. Committee members mag park gin ji matin ma kamoro romo 20 ma bro dhi to yiero jakom moro kendo mar park to chako bedo and wan gi ji mang'eny ma be nigo jusi kanyo mna kaka Mbadi Nche nego. Nitiere ng'ama penjo ka en ni jatelo penjane ne Honorable Adumo wuor ni kaber to ene monego kaw kar Wandai kaka minority leader nikech ene the most experienced ODM MP currently in the house. Inyalo yie gi wacho mar kaw kom mar minority leader? Mano ji bro bedo gi opogore. An podo ka achiwo gombo e komno. Podo ka nyiso an abro serve chama kaka sebedo ka serve chama. To nitie jo abat chama pod nigi right mar yiero anybody magi yiero ka chama odhi moyiera. But as a loyal member tabro dhi adhi ma biro tieti kaka nyawan itiyo. But podo ka show interest in that thing. And mana wene chama ng'among'e kaka chama tiyo. So egino kanyal lose kaka jotelo moko lose.